Jaduong' moro niluongo ni Owino Math. Owino Math ne pakore ga ni adui japala dhape rach. Ni japala en kitemo atema kidogo ni to osewuodho pala. Mano e Rigathi Gachagua. Nikech ing'e ni sani kisungu wacho ni he has nothing to lose. To kuma entie gi kuma olose no, Yoko William ema miyi bonga points. E ok idhi kucha tipake. Koro nyaka owach awacha kit weche mowachogo. Nikech mano e mood mane kanyo. E ok apar ni gik mowachogo nya wuok to dhi wacho Eldoret kata gi Kisumu ka sani. Kata mana Nairobi ka. Ok apar konya wacho weche ainago. Emomiyo seche moloso kuondego to iwacho ni owacho gima moro jopiny. E jopiny ka ang'o kanyo ni winjo kaka oyoko jatend piny. Mache wuoyi, mache rwadhwa. E so en mana season mare emomiyo oloso kaka oloso no. Okay. Iwacho ni thuolo mar ng'ato ineno mana e pap. Neno ka gima mane gima Riggy G temo timo tinende nyakwar Ramogi. Mopogore kod mano, jadolo ma kanisa ma Kopere bade ma Nyeri, mano jadolo Muheria tinende osoko sirikal koywak ni sirikal olokore od fwambo ma tinende gilando mana gik ma sirikal koro timo. Jadolo wacho ni mano ok en tich sirikal. Gima sirikal timo jopiny biro neno kendgi giwegi. Wach manyocha ok ochopone maber, jodito